Amosi ni imore Mheshimiwa Woodruoth Martin Owino ka intiere Mombasa mose nyikwara Mogajwang kastingize ero kama nanya ang'o mano timore Mombasa momiyo ne uboto ruma chal kamacha to kine ka jogi okelo waka ni mondo wasom to seche bi kelo waka mondo wasom to nyithindo ma onengo be ni somo to ok som dala koro mo wabungo wacho ni to CDF mane wacho no miyowa 2 billion per week makandhi pakacha ne dino donjo per week kamano wan gi 5 months di koro an gi 35 million ma nyithindo nyalo dhi go school to nikech ne en bende one of the agenda mwabiro wacho onge ng'ama ne nyalo miwa ler gimomiyo pesa pok odonjo mondo nyithindo dhi school koro mane wabunge ne oneno ni karo yuma nitie gini nikech kane CS okonwa ni odhi golo pesa 2 billion per week ne nyaka bende ong'e kuma pesa no dhi wuoke omiyo ok wanyal dhi nyime gi burani. Ero kama nanya Martin Owino penjo mara machielo en ni e wach mani wacho chien kucha ni un gi geno ni samoro udwa ni mondo jatend migawo nyiswa ne odiochieng' makiny to omenda no biro karang'o chieng' tich adi dipo ni ang'o mane nyalo mono kawinj malera ahinya de nuo kanyo matin ero kama nanya apenji ni e weche manyien magwa wawinjo kilieko ni ne ugombo mondo jatend migawo mar omenda ochop kanyo eno wuon mondo mi oduok penjo nyiso ni to omenda gi biro wuok kanye ang'o mane mono urite mondo bi mondo upenje wach ne kar mondo ne ubotru ka uwuok e bura no samoro nitie kaka jogi winjo wach nikech oyuma moro ne ka en ema wacho wuon no dhi golo pesa mondo mi omewa 2 billion per week water go nyithindo school koro ing'eni nitie kaka ochiwo messages ma kendo ka okotang' moko biro kiny to wabiro kawo okang' machielo ok wanyal timo business mar wabunge kata in parane ni wan ka ni wasomo to nyithindo mwa represent to ne dala ok nyal dhi school mano does not work well koro en koko winjo language mwa tiyo ka wuono wabiro tiyo gimoro kendo tomorrow mondo make sure no golo pesa okelo and it is not going to be a walk in the park en yo mane muchano tiyo godo kiny ka kilieko ni biro tiyo gi yo moro kiny en yo mane ma samoro ugeto mar tiyo godo kiny ing'eni wach basari ni en onge Kenya Kwanza kata Azimio en oriwo wabunge te wan bende mwa haya jogi wan mwanyalo riembo gi tich omiyo it's not a simple thing wabiro ng'eyo ne gima kinyo bi wacho nwa ka okuwe maber wan gi pesa account nyithindo pone dala we will take another step and riembe tich and we are capable of doing that because we are united on this matter. Ndalo manok chien ka waneno ka jood bura osebedo karingo ka gi kacha ka chiwo obok kata forms mag basari ne jonyuol ma nigi gombo mondo nyithindgo yud sir mar basari ang'o momiyo nutimo ma kane pok ung'eyo ni pesa ni nitiere kendo obiro donjo dipo ni uketo geno kuom jonyuol geno maonge ing'eni wang' sirkal mar pesa en cabinet secretary mano wuoyo gi committee ma wacho ni committee ni pesa waseyudo gima ne monowa ne pok wayudo legal interpretation gima ne koto wacho cha koro nikech attorney general osemiyowa green light wadhi golo pesa kendo wadhi golo pesa 2 billion per week my one installment nosemiyowa which is 2 billion to nonengo ginuo mano for 5 months ma by now nonengo bed ni wan gi 10 billion koro wan ok warit pesa wan wasego kalo negi budget mosekalo negi pesa to wamiyo gi treasury ma is in charge kana assure wan odhi golo pesa that was good enough kana ok ong'eyo ni pesa nyalo bedo maonge to mano koro gross incompetency momiyo wanyalo riembe kata tich Mheshimiwa ok kata jonyuol kende nyithindo kaachiel kod jopuonj nikech nyithindo madhi e sikul gi gin nyithindo ma bende omenda miyo chiwogi ema samoro jopuonj bende godo kwandgi ne kang' omenda gi odonjo to chenro mag nyithindo gi biro bedo makare e sikul ang'o minyalo ng'iso janyuol ma geno mare nitiere kuom CDF tang'o ma bende inyalo ng'iso jopuonj ma samoro ne ikore mar yudo omenda gi mondo gitagodo chenro magi mag skul erokamano abiro tiyo gi constituency mara asebedo kan gi relationship maber gi head teachers we uru nyithindo odonji kata tich tek kamano ajamiyo gi barupe kendo amiyo gi time kaluwore kaka
wan gi projection mar basari no mondo nyithindo dongi jonyuol en gima tek nikech en catch 22 nikech jopuonj ka bende dwaro pesa ma girian go school to jonyuol bende dwaro nyithindo dhi school. Koro an akwayo joga ma jondhiwa, especially jonyuol gi nyithindo, kopo ni joma ne okalo maber madwa dhi e skunde ma oko to pesa onge, biure skundwa ma locals gi, kech gina nyalo wuoyo gi jopuonj kendo ginyalo kawo nyithindo nyaka wayud pesa. To ok en gima yot, ok yot ahinya nikech nitiere kon gi koni. But mane gima nyalo wacho kuom mat wakedo matek mondo pesa mane joge wacho owuogi. Nyithindo mang'eny maonge nyalo ne dala te sani gitegemea CDF ma oyuma ma treasury dwa kelo kani should stop. Wacho ni unyalo kawo okang' mar golo jatend migawo mar omenda e tich. Golo jatend migawo, yiero jatend migawo machielo mapuodhe bende kawo thuolo. Pone utimo ma ere ma bende udhi kelo konyruok masani ne nyithindo madhi e skul ma oketo geno margi kuom CDF gi jonyuolgi. Ma bende en gima iluongo ni instant solution. Okay, wadwa dhi that level. Mane momiyo ne waoro ne message kawuono kaka ne watime no. Koro it's upon him mondo miyo ne ni message ni so serious kinyo bio explain wa kapo ni pesa no deko kang mane to bende giwuoyo gi counterpart ne me education to gi TSC mondo jopuonj kik riamb nyithindo nikech many times wacho ni nyithindo ok bi riambi to nyithindo riambo. Koro mano to koro wachgi wan mano kang mamalo mogik ok wadwa ni wadhi yet wanyalo dhi nikech ka kumo kerot koro onge ni other options. Mano options ma deal gi jogi as kaka wa oversight gi. Ka ng'ato perform, we don't have any alternative. But now wadwaro ni mondo owuok oko gol pesa. That is the first step mo wacho kode. Ma koko owuok koka mago biro lo. Mheshimiwa Nyakagesa ni wacho ni nitiere milion 5 mane ogol mo mi jo kuonde chung'o bura mopogore opogore. Ma nogol juma mokwongo kaka noket singo ni biro gol gi e kidienje mopogore opogore. Omenda ni en mano setigo kuom ranyisi ka wakaw ranyisi gi kar chung'o bura mari mandhiwa koso en omenda ma podin godo midhi tiyo godo e basari. To kopo ni dhi tiyo godo e basari, gin jopuonjre mage ma iketo ondamo mokwongo kata midhi miyo thuolo mokwongo e pok mar omenda ni? Gin manitiere e college, gin manitiere e sekondar, koso gin madhi e mbalariany? Gin milion 7 mane gioronwa kaka jondhiwa. Ing'eni ni waloko katiba mar CDF. Ok en equal anymore, en equity. Tiende ni imiyo ji pesa according to wards ma in go. Koro wayudo mang'eny matin 7 million. 7 million of 5 million ema nomiwa mondo dhi e basari. 2 million ne dhi administration. Koro an gima atimo nikech nitiere application mang'eny ma over 10,000. Koro respond mana ne nyithindo ma riek to onge jonyuol gi atol. To nitiere nyithindo ma bende ne colleges ma miss exam ni to biro nuoyo. To kata mana category ma wacho pesa no tin ok rom gi. Koro en emergency funding mar education. Too small. Koro iwacho ni nyithindo ma riek to wuok e familia mochanda ahinya ema idhi mi thuolo mokwongo. To samoro ma bende nitiere mano osechako godo ma samoro ng'iyo ni giyudo sir ma achiel kachiel kowuok kuom CDF. Magi to dhi timo nade? Samoro nyithindo mano oseng'iyo ka yudo omenda gi ka gidhi e skul. Kanye ma tich teke to jopuonj moko to konyowa, especially head teachers man gi understanding. Wandiko ne gi barua ka nyathini ne form 4 for example. To wasebedo kwa chudo ne nyaka form 3. Kikiriembe nikech gidhi timo penj this year nyaka pesa bi. Koro kanyo to wadwa appeal ne teachers. Especially nyithindo ma oa kuonde ma tek nikech wapuonjo gi mondo ka gidok dala ni gichung' kama baba gi mama nogore piny no. Koro kochiegni chopo e form 4 ka koro iriembe kendo manok ber ahinya. Koro appeal to teachers, respect our letters mamiyo assurance mabiro chulo ne nyithindo gi mondo gisoma to ging'eny be
Koro en tich matek ok oyot, but I hope ni head teachers biro konyo e yo makamano. Mheshimiwa, kotenre gi wach mar duoko mar penj maduong' manyicha nolandi, nitiere weche ma bende ji wuoyo ahinya ka otenre gi gredi kata duoko mag jopuonjre go manyicha ne giyudo. Nitiere maling'ling ma bende ifuong'o, ok ang'e ni gin adier, tinyalo yangonwa kaka gin adier, ni un kod chenro mar luongo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu mondo mi oduoka ne penjo moko e od bura kata komiti mar weche mag somo ni to ere kaka ne duoko mar penj ni kamoro kanyo koro ka winjo penjo malong'o. Atemo penjo ni mheshimiwa, kaluwore gi duoko mar penj maduong' mar klas 12 KCSE manyicha nogol machiegni ni, iwacho ni chal ka gima nyithindo dwa muomore ahinya e gredi moko obedo gi to kata okelo to, kaka jood bura nitiere moko mafuong'ore ni un gi chenro moro ma udwa luongo godo jatend migawo mar weche mag somo Ezekiel Machogu mondo mi ochopane oduokane penjo kotenre gi duoko mar penj maduong' mar klas 12 manyo oland manyocha ni, ma inyalo wacho ang'o? Mano it is parliament. Nitiere parliament tiyo gi committee mar education en free mondo mi oluong Honorable Machogu obi e nyime mondo ler mago, nikech nitiere suggest moko ma kata no waneno ka ok wawach ni rach lakini obi explain iluongo ni normal occurrences, obi explain ni to mano othulore kama nang'o to ma ka en gi good explanation to be waonge mana gi wach to mano tich ma committee ma parliament tiyo mar education migawo miluongo ni oversighting. Koro mano is correct, mano is normal. Erokamano ahinya mheshimiwa kuom yudo thuolo mar loso koda. Ok ang'e ni in gi weche mage madito ma inyalo nyiso jogo maneno Ramogi TV odhiambo ma kawuono e rameny piny minyalo menya ahinya kotenre kod weche mag ndhiwa kotudre gi weche mag CDF gi weche mag somo, nikech ting' mar CDF osebedo ka kelo ywaruok e kindu kata mana gi doho ma pacho kaka ma doho mamalo mogik miluongo ni Supreme Court nowacho ni adieri hie to omenda mar CDF ni to kowinjo bed ni bedo. Nikech ok gitim representation ma jopiny, ok ging'e gima timore. Ing'e ni CDF en mana nukta 2.5 ewi 100 e pesa ma sirikal ma Kenya yudo, thin kabisa. Tiyudo ni en masani otiyo matek ma koko gole kaka ogole to nyithindo onur dala te. So it's very important. An gima nyalo wacho, especially ne joga ma jondhiwa, ang'eyo ni nyithindo oluongi e skunde moko mopogore. Moko luong Maseno, moko luong Yala e national schools. Ka gik moko odhi matek, koro ji meko choices. Akwayo nyithindewa kopo ni iyudo A, B kata B minus to luongi e skunde ma oko go. Skunde wa mandhiwa mag secondary podi nyalo mana konyi midhi e university. Nikech skunde go an kod gi rapo maber, abro wuoyo kod gi giriti ti chak skul ka pesa biro to achul gi to skunde ma oko mag nationals go to ok winji, idhi tiriembi tiduogo dala kendo iyudo ka koro absenteeism ng'eny ma nyathi is performing poorly. Koro akwayo en a tough nut to akwayo ni kopo ni inyalo yie mondo idhi e local school kata iyudo mana A, we'll make sure ni ok oriembi e school. Kata kadhi awuon abiro dhi ma make sure ni in ibed kanyo mondo isom. Koro mano is a general appeal. Ok oyot ne jonyuol, ok oyot ne nyathi moluong Maseno, ok oyot, lakini nitiere kamoro ma nyaka koro i decide mondo ilosi gima nyalo konyi. Koro mano appeal maketo ne nyithindewa. Nyithindo manyocho matin kabisa mwadhi kawo e pesa manywa yudo ni ok te. Mago to biro yudo checks gi next week. Okay, anno ka koro wachi mana ka mwatieke nyaka gie sani inyalo keto weche mag gedo mag klese ma ndhiwa kucha nde e atamalo maromo nade kaluwore kod donjo mar jopuonjre madonjo e grade mar 7 miluongo ni grade 7 manchono timo penj mar grade 6. Inyalo wacho ni atamalo magi mag sikunde bende nyalo romo kwan mag jopuonjre makoro dhi nyime gi somo margi e junior secondary. Ina kata manyoche pok oland wach gi sikunde classes ok ne nya romo nyithindo. Pupil teacher ratio is too high, samoro 60, samoro 70, nyithindo moko pod somo tie yien. Koro ma ochako medo mana adhola ewi adhola machielo. Kendo akwayo government ma Kenya, nikech wasebedo kwa yumba gi wach ma somo. Kawuono en 844 kinyen.
let us be systematic. Wabed gi system moro mako kaka pinje maoko. Koro ndiwa to we are still ill prepared nikech ndiwa mokongo ndiwa duong saidi. Pesa mimiyo wa ma CDF ne thin kabisa ma a drop somewhere mana onyumore ocean moro kanyo. But wasetiyo kode maber. Nitiere skunde 45 masani ok be ahinya ma target. To kata mwaseloso mabeyo go nyithindo pod oingo classes. Mine is a nightmare. Mano what is the truth about it. But kata richo kamano wabiro temo mwanyalo mondo wager ne jo junior high go classes manyien gidonje kwa expand moko matindo go bende. Erokamano nya mheshimiwa kumido thuolo mar loso gi Ramogi TV ahinya weche manyien mag rameny piny ka wamenyo chal mar omenda mag dongruok kuonde chung od bura miluongo ni National Government Constituency Development Fund kata NGCDF kaachiel kod chal mar weche mag somo e gwenge mandhiwa kocha. Erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Thuolo machielo pod wabiro medo gweli mondo wamed dhi nyime gi poro wach kendo menyo chenro mag dongruok mag gwenge. Erokamano ahinya ni mikete Ramogi TV nyakwa Ramogi mano mende makelo wa giko mar twak marwa achiel kachiel kowuok e Ramogi TV rameny piny odhiambo ma kawuono waromo kendo saa 3 e weche manyien mamoko mag oimore. Erokamano ahinya Monica Kinyi ka nitiere gi ribe kocha mano min Lydia kuom oro ote mari nineno rameny piny e yo makare. We kora wegi kanyo nikech jo thapki bende koro odio kora kanya kwa Ramogi we mondo gine thapki. Belinda Dhiambo bedo jaloko mara kuom thuolo no iduto te. Nyinga en George Bati, oriti masani.